Nyakoro moge juang machiegni weche mag tuke wada chako godo sani ka warango gi achiel kachiel. Kawuono wakao thuolo mag rango chenro ni mar weche mag tuke ka wachiwo rapar. Jal ma osebedo kasiro weche mag adhula e pacho kae. Iwacho ni ka gin tuke mago mag Harambee Stars entiere. Ka en tuke mag Gor Mahia entiere. Tugo mora mora ma Gor Mahia ne dhie koyudo thuolo no jachopo. Tuke madongo obed Mashimiji Derby, obed tugo maduong' mora mora ma Gor Mahia entiere no chopo. En sir mar omenda, sir mar bedo jatelo e piny Kenya, sir mar ywayo osiepege kachiel koda ka jogo man machiegni kode mar mondo mi ochopi kendo sir tim mano mar Gor Mahia Kogalo, sirkal mayienga nyigi mopogore opogore Mahia kama bedo kanyo ka orango kendo onena adier na yudo lemo mano mar bedo patron mar club mar Gor Mahia kumoya wigni 20. Lemo manyakwara moge juang nyaka sani onge ng'ama iyiero ga mondo mi obed kanyo. Ok en moro ma ji dhige debe mondo mi ji oyiere. Mana kaka iwacho ga ni Jugi koyieni Willis Odemba no go studio kar kae ma en TM ma Gor Mahia Youth machon mar Gor Mahia Youth. Ma bende kirange kanya kwara moge juang achiel kachiel. Gigo mosebedo kata kwacho ni Jugi koyie Msongo to Jugi Msongo. Kodage to dage Jugi koyie to chal nade. Waloso kuom jal mano mako weche mag tuke bende gi chunye duto mana kaka ipare sekta mar siasa ma pacho kae. Historia mar Gor Mahia kendiko ok diwe mokilungo nyinge. Raila Amolo Odinga nosiro weche mag tuke e yo machal nade. Raila Amolo Odinga kaka jaera mano mar adhula, jaera e weche mag tuke. Kombe niketo kacha, kombe nobete. Odiochieng' manyoro Gor Mahia no gocho kod team mar Posta Rangers. Kombe mano jabete kar VVIP nobedo kar kacha. Ogudu kod Orengo kende mantiere kar kacha kod lao mano chiw kaka ranyisi mano mara goyo ne erokamano kuom thuolo mosebedo kacha kendo mar ywago lal mare. Kawuono mae twak machao kawuono ka kachiel koda kama moko bende madhi bedo ka watango ni odiochieng' ni ma kawuono kwa min bende jawinjo janeno mar Ramogi TV thuolo mano mar oro ma ote mari odiochieng' makawuono ka wamedo dhi nyime kod timo rapar mano mar Raila Amolo Odinga. An ka kod welo ariyo madamiyo thuolo mar mondo mi omiwane wach ni gin to giparo Odinga yo machal nade kaka patron mar Gor Mahia. Wache kacha ni patron 001 mano mar Kogalo. An ka kod TM Willis Odembe oyawre kinu machiegni machielo an go ka kod TM Kennedy Ochola no japuonj mar Gor Mahia Youth. Ang'eni ka nitie development mora mora ngukonwa ka wadhi nyime kod chenro kaka diponi lokruok nitie kata lokruok onge. Gor Mahia Kogalo weche thoth mosebedo katimre juma mokalo kar kae. TM Willis Odembe oyawre mose oganda okiny makoro mana kwa chako twak bende. Erokamano ahinya Cleo, kuongo arwako nyipora moga juang kamoro amora gintiere. To mar ariyo arwaki bang' wige moko madhi dwe. Wagone Nyasaye erokamano. Notimre maber nikech e pinywa ka piny ka wan gi arusi adek. To paro ni ariyo isetimo. Koro dong' machiel to koro notimre. En kotimre to koro kendo neno marach. Pata en poch gi pwak ne jo Kisumo Kanyakwar, jo Kabondo, jo Royal Media family. To gi iluongo ni 11 squad go siluongo ni 11 first 11 to gi osiepe duto te mano chopo e nyasi mari nodhi maber. Mar ariyo atimo mos makende ne Jaramogi Odinga family kotelne gi party leader maro manyien Dr. Buru, Dr. Ida, Rosemary Junior to kod Winnie Chogo. Ewe Nyasaye mondo med ritogi kendo Nyasaye omed telo negi nikech an Cleon Raila Amolo Odinga ochako donje remba nikech an achako gone kura kaka MP Lang'ata. Kendo anyalo paro ni kanochungi Fort Kenya ndalono ne en deputy election director noluwo the late Waruru Kanja from hapa nuwuok yo Nyeri kucha. Kendo anyalo paro ni ndalono niting'o kura tiketo Bomas of Kenya mag Lang'ata te. To anyalo paro na nindo ndalo ariyo Bomas of Kenya kanyo korito kuch jakom nikech ne nochungi Msong ne iluongo ni Liki. To Liki ne golo kanyo ne ok yot nikech
previously nitie kaka ochando ji kanyo sana. Koro ne en nochungi Liki nochungi KANU, then ne wan gi Kimani Rugendo manochungi Ford Asili, to ne wan gi Mwangi, bana moni Mwangi mane ja DP. Koro kanye machako winje emna chako winje tiyo mar Baba Raila Amolo Odinga kodonjo na nyaka sani nyo ene ng'ama nyago nega kura ma en chama ne nyan Raila Amolo Odinga makoro akia gi maburo nini akia ka bro kata kan tire but chama na ne Raila Amolo Odinga kamora manyo ntiere wawuok kode Ford Kenya nen Ford pogro biro Ford Kenya wabiro kode NDP chieng' manoriembo tinga kowuok Bomas of Kenya Cleo na luora ila ka wuok Bomas of Kenya mwadonjo kode Woodley Stadium koriembo tinga mar Mercy Ferguson manyien mwadonjo kode kanyo chieng' no nyokelno nyaka soda Coca-Cola nobiro kanyo gi sote mang'eny ahinya. Koro nitie gik mang'eny manyalo paro go Baba korka oko mar siasa kowere gi weche mag mpira. Koro en mana warwako nyikwara Mogajwang e twak mar Baba. Erokamano ahinya. Ang' waduogo arango mar tuke. Koro ang' waduogo aranga tuke ni koro kato nwapara yo machal nade. Wageni ni sigande osewach mathoth ahinya weche mag siasa ahinya wakao thuolo mag tuke. Ochola machiegni. Erokamano Cleo. Aparo ni mokwongo mana kaka Willis jawacho ni kok Nyasaye obedo jakorwa. But gima ng'eyo e piny ka ni kata obedo Nyasaye nitie kata onge kata nitie seche te kaka en no. To chieng' ma sani romo to ibiro dhi. Nikech aparo ni ong'eyo mondo ng'isi chieng' man sani biro no wayudore ka wan ka kendo wayudo ka bodok. Koro gigi te nyaka wago erokamano ne Nyasaye. Kata obedo ni chal nade kata obedo ni chal nade en ni wago erokamano e seche mwantie to watemo timo gik mabeyo masamo ka chiemo wuok to bedo kama ber. Leo jakom Raila Amolo Odinga an to mi poka yie tigo pod ka winjo to pod ka yie ando ka ng'ena bi yie nango nikech jakom omaka sani ng'eni na winjo chieng' moro 94 kan Kisumo kane news owuok ne baba gi otho Aga Khan Kisumo wan baba winjo ka wuok gi radio oko ni bang'ni Jalemo gi otho joluodhi dong' gi ng'a mane gima na winjo to no wuok odhi school be no wachako duwa sijin wane lower an ja class 2 Kegoche primary school area mar irrigation scheme kanyo. Koro ne aneno kokao jonyuol ka gi paro sana kendo kata tich no gidhi ng'ato nugo girete ndalo ka ne radio man ng'eny gi Great Wall but odwa to nitie ni radio man nitie neno ko wuok ka giwacho weche owuok kanyo mwachako gik kanyo ma Jaramogi no chama miluongo ni Ford Kenya to gi mpangilio mage man nitie mana kaka ODM sani owuok kano owuok kanyo ne weche odhi obedo to gima duong' e piny ni only one thing Leo madakono ng'ata mawinjo wasani ni gimoro yudo ka weyo do kik interfere go. It's very important. Wuok mari from point A mari kidhi point B. Structure ma babo weyo tem ni ng'ate makethe lakini kik ibede in hand mari mar kethe. Samoro inyalo neno research ne bang'e aidha maber kata marach koro it depend kaka itiyo kode diere ka. Ne wawuok ne wa gik mwayudore e ODM. Achako bede gini seche koro abedo kijana makoro donje ODM seche makoro wan gi Clifford Draft mani koro jok support Clifford Draft gi draft machielo ni koro aneno sense koro gigi opani draft gitene ni public domain wasomo to koro seche moko inyalo make decision lakini wan gi narrative moro the back page baba no se some le baba no se some ni ne wasewuok mone wawuok ni Kivitu no wuok muthego wa makani waseyombo kacha kama koro wachake ODM ni ma wawuok ni wan koro wuok machino wan jo machunga gi jo rabolo ma wuok ka jo machunga no pan no yombo mwakari the day ma koro no dong ni wan machunga e kanyo wachako ng'wech koni gi koni
an kaka Kennedy Ochola Kamkunji constituency one youth mag ODM and a constituency level ne wandana paga beach lakini nobelo dugo narod mwadong ji adek ma enan Kennedy Ochola gigere fen Juma to Gutia the people nenti gimonotimore Malindi kanye kama ne jaduong mono idho podium nyalo paro that story from there being jatendwa gigitene na Simbarati ndio manongeo kaka kawa dhido koro e constituency Nairobi ka nitie gi yudhe ne to nwabedo ga dek makara ela biro Kamkunji to Kamkunji dayas ma Kamkunji nan manyaka los yan manyaka nange ka los wan gi ji adeko iki gima notimore kuchocho ma ango mwana kanyo ko geto sedonjo gi jakom koro ngama ne weche ne wan guma chiegni kama mane wabedo koro mane kama nywanti nyaka sani ero kama nangeni rapar tota nya mana kako dembe bendo chake kacha buloro warange mana kaka ne tot ne no ja siasa to chairman oyudo mar kelo kino matimo rapar ne Oganda wacho ni sir mano chiwo ne klepe mopogore kaka ka Shabana gocho gi gor Shabana nyaka yude gimoro Gor Mahia yude gimoro FC Leopards kachel koda ka Gor Mahia bende kama gintiere nyokoro jang tipo madano wane sani en tipo mano ma odiochieng ma nyoro mokwongo kapok warango kata tugo mano mara Gor Mahia kod Posta Rangers nitiere joera mag Arsenal fans akiaka waseyude kan wanyalo winje obire weche mag tuke odiochieng manyoro joera mag Arsenal fans mantiere piny Kenya nodhi olimo dala Jaramogi mano kama noike Raila Odinga mano kango ka Jaramogi kendo koro negiloso bang'e negichiwo picha bende ote margi bende achiel kachiel nang'o nyalo neno kaka negichopo kar kacha iwacho ni negichopo ka giwuok e konde mopogore baba ne en fan mar Arsenal kaka Willis Odembe kendo negichopo mana achiel kachiel kanyo mag rango ne ginto gin gik mage ma bende negitimo achiel negichopo gi nyadhi margi ang'e ng'achako winjo duond gi seche mabiro kar ka to mano hera mag jo Arsenal ne ochiwo ne jal manen ng'atgi kendo ng'ama ne giluwo ahinya wawinjane fan of Arsenal. It is by no mistake that if the home now is painted red, it is in honor of Baba, and all of us here are singing the songs that Baba used to sing for the success of our team. Me as an Arsenal fan, I love Raila because hakuacha Arsenal hata kama tunasafa alikuwa hapo anasema timu ni moja. That's why we are here saying Joey rest in peace Raila Amolo Odinga. Agende jora maga soro pod mbele wana gochi wane baba wacho ni timu ni moja Odembe jo Arsenal timu gi makara enya ido Nairobi nango to jiugo ka in gi Brian Okelo Emmanuel Uchieng kiano dhi kure uchopo bondo biyoro bolal kusuchopo unyayo ero kama na nyakleo aneno kana ne wakilisha wa Merabo wakilisha wa pa ninge na chiel kuom wakae pautuke wakilisha wa maber kendo wacho ni timu ni moja koro gipogore matini kech ka wan gi Joey Raymond Joey to wacho gani timu ni moja en Manchester United lakini Mera bende wacho ni ngado ni timu ngado ko ni timu Ochola bianco ni ka timu na chiel mar Man U e piny mangima asire Klewe ni gima ber kabisa nikech baba ne e piny mangima gi jo nyaka jo Arsenal kata mana maoko ok maka kende nineno kaka nyaka barua ka gitimo kuyo ne gioro gi wacha barua mar kuyo to odwoka gimoro kaendi ni awinjo malit nikech ochowa choka ka pile kendo kata e show gik ma eto baba Nyasaye kao mane wan gi James Opondo no wacho ni en gimo dwano ne ni Arsenal okao kikombe mondo ne kaka Raila Amolo Odinga di celebrate to en hawi marach mana kaka ose wacho ni mpango duto en mag Nyasaye to kendo mana mo machiel mapoda nuoyo ga Zaburi 144 wacho ni ka Ruoth Nyasaye obedo jaka korwa ang'o mosikwa do timonwa but an doga dier ni jakom nyoero mpira Cleo
ma mondo mi ibe recognize ma ji tambua yi neno ka ne gin London kuja ne gin nyaka gi Peter Kenneth mano ne jatend gine machon jatend reunion machon mano bene team mar joluo ochako biro nyaka KFF koro en lal maduong' Cleo nikech en gima obenyo arito kata ni chunya kanyo arito ni awa adwa neno kaka baba timo sherehe mare Arsenal ka ligi nikech igani ne en Arsenal style mineno ko wadhi gono ni ne ni Arsenal to igani mano wadware ni no paro ni baba dhi timo sherehe makanyange no kadhi koso nikech an ngat baba kata beni oka donja ahinya kabisa kaka ucho but an ngat baba magi motimo na ng'eyo ni dhi timore maber but Nyasaye osetimo dwache onge gima wanyalo timo kaka wan jo Arsenal aparo ni magi makoro Arsenal nyalo timo ma ka wanyalo yudo ng'ama kaka ochoto berno en oja yudo gande namba board mar Manchester Direct ata onge namba da kwayogi kata players da kwayogi ni gikaw gikombo ne baba mondo chunywa obed ma at least kata ka wawito baba to kwa wito kikombe ni gimoro achiel wabedo godo mondo wabende at least chunyo obede gi kwe matin mana paro ni man nikech rach sana kesi seche moko ng'ato nyalo bani wach ni jakomo odhi to kendo koni ng'ato bani wach ni bwana sani koro higni 22 pok okaw kikombe en lit diriyo koro eri wabed gi lit mar jakom to mar okombe to gik wabedgo mano e gima nyalo kwayo erokamano ahinya Ochola jo Arsenal olimo kang'o ka Jaramogi okada wacho ni Jo-Man U to ling' nang'o ang'eni kata doko ni jo Arsenal te mano kama gintiere baba irang kanyo Raila Odinga Junior Chogo wacho ni jo Arsenal olimo gi kendo kama ne gintiere achiel kachiel Raila kaka jahera mar adhula. Erokamano Cleo. Aparo ni club ni jok ma support nyalo dak mang'eny sana. Koponi ni ina ng'ama nok ikalo kijana kaka gik moko go dendi nyalo dak mang'eny sana nikech hata to oinga e aspect mang'eny nikech ang'o ingi Arsenal hata gi family na teto oinga kenda temo ga matek sana idala na mangima ipogi kenda temo ga matek sana idala na mangima mondo jiteo support Manchester nikech oinga at least nikech an to me kaka Kennedy Ochola asebedo ka wuoyo kodgi personally social media one-on-one corridors of mag sports yawa for the right honorable Raila Odinga kaona wuko company kata dichiel kenda ne kaka jaduong' ni aseyuago ka kenda yuago ka pile but maybe en chezo ma Nyasaye kai sani gichagi dhi gimiye terminology moro mapek sana apenjo ni to how kaka kuro liech nyalo bedo gi yien ninti gi kuma not factual Cleo liech tanadi to yien to tanadi oko inti gi moko nya budho gin gitiyo gik matek moko jal blast niki sani the way ita kono pondo kan the way masani jo Manchester listeners osetieko mo aseduogo mo ng'eyo ni sani koro en mana ni chieng' moro achiel be no dog back to the glory chieng' moro achiel be ne chapa Reds ne tim ka jochiko Manchester chieng' moro achiel be no chapa dog e ndalo machon chieng' moro achiel be no chapa dog e gin wasechako kendo wasegolo dim moro kanyo anako donge daka points moka bicha ng'wen but ebe sana ni gima ber na nyocha gichenjo mpangilio ijo wang ni gigolo pesa apan pesa ja gitiyogo apan samo gin wath mar bedo among jok madwaro kikombe and gimonyo ma local fans nyotimo ne jakom it's very good mane kaka ginyalo timo nikech gige jakom nyonga ma fan kendo nyoge timo gibaber sana gikaw thuolo gi amiyo gikondole gikaw thuolo gi magikaw lepgi magirwako maginyu magidhi kucho magichopo magiwuoyo gi joka it's a good gimwacha kwa kwayo ni the momentum makuru Arsenal oseketo ni gini oken mar ng'ato ligi do ke diend ng'ato ni udawe mane bath Manchester koni London ka Chelsea osetimo ndimo kelo yako kombe temo mag piny London ka ma fans nitie to gin fans mag jok gima gidwaro gi gima board gidwaro gin ma ging'eyo but to us kaka johera mag jakom jok monyo timo gichacha nyo timo gober adapani mano ujo be ni koro wabeda kama chicha nikech andeno ka vikwaso tibe machalo
chando ga Arsenal kisali tibe bagen ge London ka at least osekaw maximum skum gi jo ka chalo ka Fulham jok ma chendo sana chalo Chelsea go koro ubeda bedo ng'eyo ni gimos kamo saicha kikongi kendo kikodogi ero kamanda tim no gimoro wang ni mondo kaka wabed ni wan gi ywak achiel wabed ni jo Arsenal mang'eny William Ruto president Lamolo Odinga gibed gi ywak achiel gi wito jakom to gi jage wit league jo dalawa ka gi wito rude gi ariyo dikidang ji nyire zaidi to ko gitang to ya coming Voy a magili. Era ni josono lo yuange. Nyakoro mo yuange sare ka montiere karka. Wala no ranga ne tuolo. Gin tipo ma dibedo kanyo kolure. Kaka Gor Mahia no donje pap. Ngene nitie bas no mano mar Gor Mahia ka donjo nyaka gichope pap. Tribute margi. Wada mana mondo mi wanene achiel ka achiel koro mo jo mano kaka ne gintiere. Kaka duonde nitiere koso ochal nade. Mane kaka ne nitiere onge ngama chelo mantiere era manochiu. TM Wile Sodembe mano kama ne gintiere kacha mano ka gidonjo gi lewni bende achiel kachiel patron lewni mokete sei ageni mati mapodi bedo kata kwa dhi nyime kanyo ka wamedo mana lowe jotugo keto sei lao gin lewni ariyo mantiere kanyo patron mano igni praboro obedo godo e piny Kenya ma okombe mane Gor Mahia yudo kane gocho Mombasa mano mar ODM at 20 mano nyasi manitiere karkacha lewni bende gintiego karkanyo ma bende gro kanyo rest in peace patron tend mano tend Gor Mahia bende no chopo kacha chel kachiel ranyisi makende machalare mar yuago jakom Raila Amolo Odinga hero kamana ahinya Cleo era ranyisi maber to gima kwayo manyalo koyo ofis gi jakom Ambrose Rachier ang'eno bro biro aneno ka obro biro Citizen Con adwaro ka beto jezi no o goal sponsor ket Gor Mahia mbele kanyo to mo bed signed to ke kanyo manyiso ni kata bene sponsor moro biro to gibineno ka gima nikech magi gik ma in fact magi gik ma Cleo momiyo aseywago ofis makore gik miketi ofis tilos aparo ni neno kaka e Jaramogi kidhi e corridors magi neno buge kaka ne Jaramogi jonigi Kenyatta gik moko bilago koro ma nyalo bet to moro be nitiere miketo mar masani ni nyalo bet abeta kanyo to nitie moro bende ma players chako sign ma onge bedo en ondika kogalo mbele kanyo kende aparo mano bo bedo maber kabisa mar ariyo Cleo nyane pap kendo nyane no gik motimore nyo en chal send off maber kabisa nikech sama nyompiro chakore nyomrutu nyogore kabisa e pap kendo opposite Arasia kanyo tie kanyo ket pich baba nyomrutu gore kanyo kabisa kendo daka praboro bende keche baba ingeni ne othogi ni praboro bentiere kaka nyochung ma mruto chako ywa kanyo kamano ngena one picha ma kamano green army to gima nyalo wacho Cleo ni ingeni baba koro baba pa ni en patron mara ngwen kecha okay man an patron maneno maber manyalo go mbaka en the late Job Omino nyalo paro Job Omino ndalo no kane gichunge nani no do kada Kisumo no ben ne jarbura ma Kisumo jarbura Kisumo mokwongo ne gichunge the late nani uko obato uko moyombe no tiyo gi gine mana mar mpira miluongo ni volley wan koro nen kiyudo ka ngato en ogine mpira to go mani volley no aneno nini mare kendo no tiyo maber kabisa then wachako duogo gi Joel Nyaseme bende ochako make maber kabisa koro mar baba ni to koro ne njuogi ma to koro juogi nikech yani baba ni en kaka no donjo en no denye gini no dhi adhia juogi no yiera kamano ma gik mang'eny onge ng'ama penjo matende ni Odembe chon nen lemo mane chal kaka ma jakom mane ji dhigo ombulu koso no chal nade kirango kinde ma Job Omino gi koro bedo kaka patron mar Gor Mahia chon ne nitiere mo kaka board moro ma gibedo piny nitiere komiti moko madongo mane bede tok fence okasani mane ingeni ndalo cha Cleo kata ka team nok dhi maber to nitiere komiti moro mane iluongo jakom kaka sani luongo jakom Ambrose penje ni ta ang'o ma dibe ni rach to wacho ni gima rach en ni nyithindo gi osebedo ka koso gini ma omonego wabeno gima momento to iluonge tinyisa ni iparo no nyalo timo nang'o to kata ka nitiere token moro gima mirango tirango to ne kaka
inyalo dhi timo, yani ichalo ng'ama dhi console juogi. Koro joka mane chal juogi mar tim to gini koro gin juogi mineno. Gina joma dongo mane oniniga. Koro i consult to gine mane gibedo ga gi weche moko mag ane to nyalo bedo nyalo tayowa. But ka nochopo kar baba ka to koro iyudo ka en juogi ka en kaka nodonjo kacha to gino omake amaka ma en koro en na patron nyaka sani. Ma gima Raila Amolo Odinga osetimo ne Gor Mahia ne en gima onge ng'ama nyalo, ok apar nitiere ng'ama nyalo donjo nyalo rwako wuore no. But walamo Nyasaye ni Nyasaye ong'eyo mana kaka Kim Jokocho wacho ni kane Jaramogi owewa ne waparo ni warumo, to kara Nyasaye nong'eyo kaka nopang. Kata an wuon ben ndalo no doka purati, lakini ana wacho gi chunya ni to makoro wang' ni wainyre. But neno ka Nyasaye no chako duogo kelo jakom ma jakom nyoma kot gini maber ma kani neno kata ka wadhi gocho, ing'e gima jakom nyeber go ni kwa dhi gocho kata gi AFC neno ka ntiere pesa mochiwo both sides maonge kata ng'ama penjo wacho ni ni ng'ani en patron. Ok inyal ng'eyo ni en patron mar Gor. Koro kapo ntiere moro matin monyalo medo monyalo miyo Gor bang'e, lakini mbele kacha ne opogo gi million kwa dhi gi Savana the same sana baba nohero community clubs gi sana. Mage joma ne yudo ka games wa mama kano bire game mar nini timbe moko mag institution gi to labda gigocho gi Gor. But yudo ka timbe moko machalo ka Gor Mahia, AFC, Savana, timbe mag community based ninigo nikech napa notime diriyo. Notime e yor ero mpira, to nitie moro be manotime e yor siasa matin mar mondo omor joka mondo at least onyalo yude kako dhi mbele. Koro aparo ni en kuyo kabisa. En kamano, en kuyo kod lal maduong' e bende jogo manoero adhula kod mathoth bende mantiere kar kae. Kama dano achope sani, ang'ene ada yudo pach Kennedy Ochola, te thuolo madongo do kar kaka pok watieko kata chenro. E dakika mar 80 ntiere gino manotimore, adhula ne ochungi, ji ne obedo kacha gi pamo makende, ji ne ntiere kacha mathoth. Ang'eni mane tipo mantiere kar kae, wanya mana winjo kendo ane gino manotimore kacha. Thuolo matin ahinya kae to bang'e ng'aduog wakawe wadhi mana nyime kode. Mano dakika mar 80 mar tugo. Kendo e dakika mar 80 no ino kacho hiro mago man gi rangi mar Gor Mahia ne odhi malo, nitie bana manoketi, johera mag adhula no yao toch magi mag simu, jok mane gi toch manoting'o bende noketo kacha, jok mago video yao flash magi, oriti makende ne jakom patron mar Gor Mahia Raila Amolo Odinga. Ochola kitera kod mor manonyisi e kinde mane gichiwo luor mar mogik ne Raila Odinga. Ma dakika mar 80 mar bol kae giwachne gi mak igni 80 ma jakom nobedo kangima pacho ka. Aparo ni keleo, aparo ni ne erokamano maduong' sana ne isi mar kawo time gi mar loso gima chal kama. Kasto Nyasaye be nopango nogonwa iye itapeni kendo ne wan home. Ko yudo ka samoro keto gigi kama ne samoro ber malichende ne watime kaka owinjore. Aparo ni keleo ka duoki back to 2013 seche mwaka okombe bang' igni 18 dalago wan go office Nyayo stadium kichiko gate makichiko yo kuche kan ande kanyo jakom kanyo be na chaka ng'eyo ni jakom nohero mpira an kata kanyo yo kaka nyo wadgi maduong' nyo wuoyo kucho ng'ama ne mpira ni nohero kendo nogoyo kendo strong foot mare ne ga left. Koro opira ni nohero era kendo ne jatugo to nyo biro makatine no kata mana bedo ne patron mar beach e Gor Mahia ka en the long serving patron gik monyo timo to kada se joko ne ko nyo ogiga exit dog kech apan jo Gor Mahia manyo bedo office mar Gor Mahia obedo go Thursday koseweno ong'eyo maber ma dhi kawo $1,000,000 Mombasa godi ema 20 oketo no kucho ochako weno kendo 10 million Thursday to wuok Friday maka koro duogo koro okete en ndege lakini koro bedo kama opogore en kama ikete luggage koro ko bedo kama nyobedo kodhi. You see nyiso ni onge mo Nyasaye biro timoni moko nyisi ranyisi
And the guy kata ki the patron non ngegin keche ko bedo ge office chieng Thursday mo wenwa 10 million ochako ngiwa benwa dhi Mombasa wadhi kawo kina another million kucho matene we wa path to gimo aywago kendo gimo aywago kendo gimo kwayo ni onge kama dhi ka baba kama yo baba okowe wato kwa dhi kama yo we wani kanye kamwantie ande neno kata ka gik matimore kata ka kanyo loso nyasi ni nyo alose gima koro dong en mana ni koro fan base keche wan ka gik muka deke Gor Mahia wan gi fan base mo bedo headed gi COC they wan gi technical bench mo bedo headed gi head coach ga assistant and the rest they wan gi EC mo bedo headed gi e koro waloso wan kaka wadhi kaka na jasa no lose cha mate koro gimo dong and gini kik ngato kete ni en mar EC kata mar COC kata mar technical bench nikech representative mar EC man Salibolo VC mano loso era Mugi Radio chieng ngeso no wacho ni koro en thuolo machielo bang tugo mar Posta ni gi tugo mabiro chieng tich ang'wen mondo mi opang ni kaka playing unit kod technical man technical bench nyalo chopo kanye kangu ka Jaramogi ndiye thuolo mag los mag mafans mag Gor Mahia por gi chopo kata giduto ginyaromo kangu koso chake iduoko mana ji Jaramogi Odinga University nyo wan kata seche nyo iko nyo wan kata wan nyo dhi ko kwan nyo wan ji 3 billion an nyakwano gi nyo chopo te na gi jogor te Sing iko dong wan kaja ji billion a day to no chopo te ko ngin wan go ng'eny lakini ok onya gik billion ng'eny billion ng'eny billion ng'eny di dok mo to kaja ka pod gik moko ntie kata kanya moko jopo ko gima temo kelo my point was ni the 3 organs mag club we have to sit down then we structure kakwada dhi kuchucho honorable kapok mama wuok mondo wakone ni mama mos to gima kikwatim kikwawach ni gini en responsibility mar EC mar COC kata mar technical bench it is a collective responsibility ma gimi nyalo yudo my friend jasai ngama dichuo kata ngama miyo masa moro notel school it is hotel school mondo bedi self independence okiko we gini en mar ngato belwedo mana magolo ne mesa be gwedho makao wa get pin a department wagitwa ngintwa dares gini nango baje what was the budget gini wada timuna mondo wadwa chop kuchucho mugike nyo chopo kwacha cha in purchase secheka ngane nyo bedo kuchu ngane bedo kuchu ngane but ko radhi kakena jo pass mag jo Gor Mahia te to wacho kata ko do bedo kacha wacha kata kwa donjo giko poda farm okacha te dala ne to wuok kacha cha to wadhi kakango ka Jaramogi eliel kama ntie to wabedo to we have the speeches according to kaka watelo go kata kaka wabede go jo fans go jo COC golo jo moko manyalo wuoyo jo EC golo jo manyalo wuoyo technical bench golo jo manyalo wuoyo to kono mama ni nyo babu rito jogi to kikiwe wambo ko biwewi mondo wang'e nikech gige sports gin gik mikawo gin gik moko mingato an nyawe ni ntie ng'ama nyalo edhero bie pap mondo chak neno ka jugi sicha kuwoto but nyayo do mana ka wan kendo wacha na pana kik ngato luongi kikirit ngato luongi Gor Mahia kati ango Gor Mahia en mar jite Eastern Central Africa maka nafas moro ngato seweyo any department ti kawe mana from there kise kawe from there then kuka jisithi ya ngane ok wanyal sithi ka you are nowhere to be seen bi machiegni kaja dibedo kati bedo mana bath kongo ngene angane to aneno ko biyo nyaka nyaka muogie nyone no ka game kama entie ko ikuodho piny ka in kanyo koro nyo atimo gima ber kendo nyo jowa otimo gima ber kendo nyo kasto bangi kacha cha mwanene jakomo gik to kacha bangi ne wachako telo game kanyo home nyo yudo ko yawo game manyo wide loyo very comfortably nikech sani to pange tanyo pange mana gato ni kami yudo no kami yudo monde ringe wiri lend ngato opange ko kineno kama neno technical bench mako kama geluono monde lo kama neno COC luono kanya monde gelo kama neno EC luono monde gelo to kage luoko di kanyo lo to ka poni gino kech gini jatelo maber wacho ga pile kata jamiel maber ong'eyo seche wo stage ni ngama chielo okonyo ke stage ngama chielo we have been locho kelo sani wodo wan gi Victor Juma idhiga kamano okwame kinyen kidido chola ne Wilson Davis ane kidido chola obwo dhi mana kamano nyaka chieng giko to gimaduong' mogik mochop ne Cleo gimaduong' moduok ni responsibility leadership dhige responsibility to nafasi kiyudo to tigina nafasi bet kaka nyalo seskiwa nafasi kikibedo ni nyise bedo Royal Media
ok nyaka kada dok e class mondo idhi med gik moko bedi adone ni kaka ibichi bedo chairman magi what happened how you take your time mondo ngeni seche moko nyadhi part time in school you add the CV kata ka chimi wuok ka kidhi kocha ko yudo ka in rank mojie koro gima duong ni wabedu focus gin rolet nandi yan puka yie ochola ngene wacho gini ka gimi wach mogik we mondi adugo iri wach mari mogik nikech ada ka wach mogik ka wuok kuom Miliso Dembe sani to kada ka wach mogik ma kuom Miliso Dembe no picha mabecho mabiro kanyo mag torch miketo kacha to ji miel to ji goyo uritine Raila Amolo Odinga kopogore kata gi picha mineno sani nitiere picha moro mane nitiere picha mar kom mar jakom mane nitiere VVIP wanya nene sani picha no kato bange wadhi neno mano picha no mano mar patron ndi kacha law ni kacha namba 80 Ogudu kod Orengo nitiere komno Raila Amolo Odinga ka ngima do chope alap mar Gor Mahia alap manyayo kendo den adhula machalo kamano ka den gi thuolo kaka patron mar Gor Mahia mar achiel kuome machielo en celebration mano mar jotugo Stanley Ben Stanley mabende ne nikata kod Austin Odhiambo kachiel koda ka jotugo mamoko mano kane gidonjo kacha mane nitiere video cha mokwongo mane nitiere kata kachiel ino kanyo ka gine jok ma gidonjo kanyo mos kapteni kodi kanyo Ben Stanley ero nitiere kar kanyo Ogudu morwako no Ogudu no kata admin mar Gor Mahia no wacho no kia kama Ogudu no wuoke Ogudu ne onge mpango to Austin obiro kawe morwake nitiere stand machielo mane no kacha mano tingo bana mar adhai monde kanyo ni jowi to okel kacho picha mar patron Raila Amolo Odinga Austin Odhiambo bedo tingo kacha law mo bedo signed gi jotugo mano picha no manyiso kanyo riti ma igo kanyo ne Raila Amolo Odinga jaera mano magweche magadhula e pacho kae ngeni pichni go tota ma yudo thuolo mag neno gi mana ka wamedo mana sudo kodgi ka watieko kar kae Odembe antiere iri kitera ma onyis Raila Amolo Odinga kama oganda nitiere oganda kik bed gi rikni mar manyo patron machielo oganda obede kuyo magintiere ma oganda gik moko dog kare wakene bodok kare karango de jok manyaka sani podok ni kare kata waduto ka montiere ka oganda ok ni kare to pod oganda nitiere wach mari monya bedo kwati ogodo sani kino kanyo kit koma no keti opedhe Orengo Ogudu kod nyasi mobedo odiochieng' manyoro ka Gor Mahia nogo Posta Rangers gonde 3 kuom 0 kendo koro keto gi namba 3 to pok gigocho tich ang'wen ka gigocho tich ang'wen to gibet namba 1 ero kamano nyakleo anyalo mana nitiere gi weche moko mantie liekore kapod jakom pok oiki mane oliekore kanyo ma paro ni ochogi na pano gine ma kendo amane liekore ni dwa kawo kar patrono apano chako duogo lale kado but anyalo paro wach ma ocho wacho mar the office mondo los kaka wanyalo dhi ka baba anya paro kane Fidel wuod baba maduong' kane Nyasaye okawo office nogolo ka gi gari kane pok omawa gari mokwongo cha moadhi moachopa kala kanyo moanyiewo rombo moadhi watweyo Poda Farm Komondi kwasetweyo Poda Farm moa sign book to wach chomo ka Jaramogi university moadonjo kanyo rwak manomiwa kanyo ka gari nodonjo nje dho gate noyawnwa kama VIPs nitiere moadonjo mano manyisi gima goren kora paro ni office nigi mpango no kendo ang'eyo ni gidhi lose mondo mi wachop kanyo ka tieko kle wanyalo mana paro ne johera marwa ni bende ni Nairobi United nyo odonjo masani ene odonjo stage mar CAF odhi yudo 58.1 million kendo ma CAF dhi miye kendo en team mokwongo mano mowuok e league ma pacho league ma elum modonjo e league modonjo e group stage mamano en poch gi pak ne Nairobi United technical bench gi mora gi johera mag baba johera mag Gor Mahia wan gi kuyo kabisa lakini watemuru adugo doge pap nikech kanya neno pesa manyowuok pok wanyono kata million to anyo I expect no yudo 1 point nikech Savana sechego magin gigocho to gin giyudo 1 point
to gin patron gi nitiere, wan patron ma Nyasaye okawo to wayudo 900. Koro aparo ni watemuru mondo wachope pap. Ero kamano ahinya. Ero kamano ahinya jora mag Gor Mahia dugure pap. Mane ote ma Willis Odembe wego kar ka. Winjo ni Ochola dawe wagi mane sani koro ka watieko. Ochola in mana gi dakika achiel kende katwa. Aparo ni sani koro chopo seche mokoro ang' opog yawuoyi gi jok madongo. Kata ng'ado chiko koro namba ne tiir. Koro beyo da mos mondo pangi. Asegolo dim both side oko kucho kata ka. And onge tugo. King'iyo the tactical approach manyo kocho gogo sab sichego to aseloyo kenywa dono celebrate baba ana nywa loye dakika mogik nyisi kaka ticho pangi koro jadalawa wan matek lakini ng'ato ore ng'ato kawo Nyasaye okete chunye kwa ng'eyo ni Nyasaye man gi mpango to Nyasaye biro tiyonwa seche ma chunywa osedok piny makoro neno kok wanyal no seche ma time ma Nyasaye biro tiyo nyo segike wi got manyo waseneno lokacha to ne okadhi chopo lakini nitie jok moko ma weng'e ka jok to biro chopo kendo biro chopo ng'ama samoro ji ne ok ochopi mana kaka chieng' moro achiel kane Daudi tero chiemo ne wetene madongo noko ng'eyo kendo noyudo ka Goliath yanyo jo-Israel malich noko en kata jalweny kendo ng'ama nong'eyo wadi modung' nokone nyathini jaedhiri but norwako gige lweny no kok onyal kida achiel kende man matanda nyatike wacha notimo gima wandas gima ne joko ng'eyo ni kidino nigi rife iye ma dege luoke dege yudo gol wachiko kacha tir kamwadhi wang'eyo kamwai mwang'eyo lakini Nyasaye ong'eyo kamwadhi dhiye ng'ato bed gi wasiwasi. Ero kamano Ochola wido kodwa wasiwasi onge jora mag adhula mar Gor Mahia odoge pap milion achiel ma Odembe wacho cha oyude go gate collection joti kod mbuye yo makare mano ya nyiewo otiko mar kichop kata kionge otiko jochumbu obed mabor mondo misir ochwal ne Gor Mahia mane makelo giko mar chenro agonero kama tie Willis Odembe kachel koda ka Kennedy Ochola kumbido kodwa okinyi makaono ka timora apar ne Raila Odinga kaka jaera kendo jasir weche mag tuke kod adhula pacho kae. Nyinga Cleophas Oluoch Kisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango daiko sekala achiel tok sareo mar okinyi ma kawuono en chenro mabiro ar kaka wanene dhi bedo kacha ketayo kod VOJ odhi bedo kaya kod Lange Radio Ramogi kachalo kod Karamogi TV. Oriti masana aduogo sang'wen aduogo ka kod twak mar mbako romo ting' joma chuo e siro joma mine. Oriti masane. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star